Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Dakika moja tu. Niko sawa. Ago erokamano maduong' ahinya ne Nyasaye ma jang'wono kendo Nyasaye ma jahono mosetimonwa maber gokinyi masani. Okelowa mondo wawinjre weche moko manok e studio mar Lolwe TV. Thuolo ma kama yudo tek, to ka wayude to chunywa bedo kod mor nikech nitiere weche mabecho ma Nyasaye oikoni in janeno minena kendo in jawinjo miwinja. An mawuoyo kodi ni iluonga ni Pastor Bernard Otieno. An e wuod jaduong' moro ni Wiso Ore ma Jakochia Kamenya Nyaliang'a School. Nyasaye nowara e thurwa kanyo e higni moko mosekalo chien kendo nyaka notimna ng'wono mar warruok maduong' machal kod mano, aseneno gik madongo ma warruok osetimona. Kendo nyaka nachak bet e warruogni, Nyasaye no osemako bada. Bende ago erokamano ne jo Lolwe TV momiyowa thuolo mondo wayal wach Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedh owadwa Nick Okello ma wuod Seme kod lange ma gitiyo godo ka. Nyasaye mondo oting' malo studio mar Lolwe kuom yie mondo injili oyal. Nyasaye mondo opargi kendo ogwedhgi mang'eny. Nitiere bende oganda mamoko mosewinja kayalo, mosenwang'o konyruok mathoth. Gisechung' kod injili. Chunya gombo ni mondo agonegi erokamano mang'eny kendo Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Owadwa Tom ma wuod Odondi ma jagem kamoro ni Unyumba, owadwa ka in Ruiru sani, ang'eyo ni inena kata sani. Nyasaye mondo ogwedhi kuom gik madongo misetimo nikech injili kendo Nyasaye mondo orom kod dwaro mar chunyi. Owadwa James Obilo, owadwa kama intiere Nyasaye mondo omak badi kendo opar dalani, oting'i malo koparo nyithindi. Bende wan kod owadwa Joshua Odondi ma Asiala Kaduol, aketogo e lwet Nyasaye. Owadwa tich misetiyo kod owadu Daudi, Nyasaye mondo ogwedhu kendo oting'u malo. Kendo sama wantiere godo kani, aseparo jo staff gi jopuonj duto gi jotich gi nyithi klas aboro ma a kamoro ni Jonyo Primary School, mano bende piny Seme area ma Kobudho. Ne walamo negi e weche moko kendo wang'eyo ni Nyasaye ma janyalono, Nyasaye no dhi timo negi gik madongo. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Nitiere owadwa moro iluongo ni Mr. Abiero, Deputy Head Teacher Lieye Primary School. Mano bende Seme. Nyasaye ma jang'wono mondo oting'e malo kod dalane gi ode. Osechung' kod injili kendo injili biro nwang'o duong' kuom gik madongo mosetimo. Kawuono nyinga asefulo kendo agombo ni mondo awuoye kuom wach moro matin. To kapok awuoyo kuom wachni, to akwayi kama intie. Samoro in kar tich tineno wachni, Samoro inie odi koro eka ichiewo to wachni eri opo koyudi. Igombo ni mondo iwinje kendo inene kod wang'i. Endaye Nyasaye osekela. Akwayi ni kama intiere no kata in mana kama nade, kawie thuoloni mondo igo chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa man kod teko, Nyasaye man kod nyalo, Ruoth mar ruodhi, Nyasaye mar nyiseche, jaduong' mar ndalo. Agoni erokamano Nyasaye, i Nyasaye manyalo duto kuom duto. Aketo wach mwadwa yalo sani e lweti. Wuonwa roho mari mondo olor, mondo gik mabecho kendo gik madongo mondo ikel e sa mowinjore miseketowa kani, yaye Nyasaye. Ing'eyo jasigu mosemako piny kendo riwe e dhoge odhi kode. Owacho weche moko matek kuom dhano. To awuori, yaye Nyasaye, nyaka ka chakruok pok oloyi. Osekelo bwok e nyim nyithindi Kata kamano in to kirie badi to gik mabecho kendo gik malong'o timore. Mano omiyo aluongo nyingi sani Nyasaye mondo irie badi kendo gik madongo Nyasachwa ma wachni oting'o mondo nyithindi one. Ing'eyo nyithindi gi te kamoro amora ma gintie. Moko nie ut twech kendo e ut jela. Moko nitiere e ndara kawuotho. Moko bende molieti gi nyithind kiye. Moko ni chandruoge ka gilewo e osiptende kod tuoche mopogore opogore. Nyasaye ing'eyo moko ma buche matek nie nyimgi. Ka gibuodhi otamogi, yaye Nyasaye. To akwayi kuom ng'wono, akwayi kuom hera. Ruoth rie badi mar ng'wonono mondo gine tiere mari, yaye Nyasaye. Wageno kendo wan kod yie malach ni ibiro kelonwa gik malong'o. Wageno yudo gik madongo, yaye Nyasaye ma in iwuon ema itimo. Ng'wononi mondo umwa, yaye Nyasachwa. Be wiya ok owil moka ori e osiptal kama owadwa Owaga nitiere Matthews konindo piny ka tuo koyudo accident. Nyasaye in ema inyalo change. Change sani mondo odog e ode. Timne ono, mak bade, lochne. Wanagoni erokamano Ruoth ka in ema itimo. Nyingi mondo opaki nikech iseloyo. Erokamano nikech alamo ka yie ni isetimo. E nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amin. Adwaro ni mondo asom wach mondiki e kitabu mar Ruodhi mar ariyo madongo ang'wen matindo achiel nyaka ariyo mawacho kama. Chieng' moro dhako moro ma chi liel ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha kawachone niya, Chwora osetho, kendo ing'eyo kaka ne en ng'at ma oluoro Ruoth Nyasaye. To jabendho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. Elisa nopenje niya, Datimni ang'o? Thuon wach madwa wuoye sani en gima iluongo ni gowi. Kendo ang'eyo ji mathoth ong'eyo gima gowi en. Samoro kama intiere no, nyadichiel kata nyadiriyo kata nyadi mang'eny isemako gowi. Kendo gowi misemako no, isenwang'o thuolo michulo. Kendo sama idhi mako gowi, wach moro nyalo diyi matek to kaka ikony onge. Nyawadu moro nyalo bedo ka ni maber ber. Ang'eyo kaka gowi chalo. An mawuoyo kani asemako gowi. In be minena samoro isemako gowi. Kendo gowi mane imakono nokonyi ma kane idog ibedo piny tiwacho ni erokamano kuom nyar ng'ane kata wuod ng'ane manyo okonya kanyo wach moro nega ka. Kendo chandruok ma nyo an godo matekni, dine onge wuod ng'ane kata nyar ng'ane, de ok akonyora. Omiyo gowi isemako kendo osekonyi. Isechulo. Agoni Ruoth erokamano kuom semako badi mondo mi ichul. Aseneno kata mana ushirika mang'eny moikore kendo oseloso chenro maber mar olo ji gope. Banks nitie, ji osedhiye. Kendo kidhi kanyo to ginoni kendo gipenji ka be iromo mondo mi ikaw gowino, be iromo ni ibiro chulo nikech ok gidwar mondo gidhi kasara. Aseneno merry go round ma mine moko osebedo piny to oloso kata chuo obedo piny to oloso kata kijende obedo piny kata nyiri moko obedo piny kae to oloso. Gisegolo e gimoro matin giketo kanyo. Koro giwacho ni ng'ama obiro to gimiyo matin ka ginone ma ginwang'o ni oromo kawo gowi oromo chulo. Gini ok ochakore kawuono. Gini ochakore chon. Anyalo paro e ndalo moro kwarwa nokona nitiere dhere moro ma nosingo kendo nomiyo jomoko mondo okonyrego. To jogo nowacho ni koromo sa maber to biro duokone. Kendo wachno ne ok odhi maber kaka ne jaduong'no ne paro. Kendo nolal kamano ne ok odwoke. Wach mineno awuoye sani ni en wach maber nikech osekonyo ji mang'eny. Winji owadwa, samoro idwa gedo to ok in maber ahinya. Inyalo dhi e bengi miwuo kodgi mikonegi. Abiro bedo kachulo kama kama kama. Koro miyauru pesa maromo kama. Ginyalo noni maber. Ka giyudo kiromo to ginyalo miyi pesano kata gima idwarono mondo idhi igedgo. Kendo sama isedak e odi, tinyalo pako bank manyo omiyi. Kata obed mana ushirika kata cooperative society, inyalo dhi pakogi nikech gitimoni maber. Apako ng'wono kod rieko ma jowadwa moko nyo obedogo mar konyo jowetegi. Kata kwaweyo ushirika, inyalo kata dhi ir nyawadu kendo ikone ni winjo omera, abiro ka, chandruoga en ma kod macha, to adwaro ni mondo ikonya. Hola pesa maromo kama, kata miya chiaye machalo kama. Mago duto nyalo konyi. Kendo kisetieko, timanori, tikawo, tidwokone kaka ne uwinjoru. Koro wach mwadwa wuoye sani ni, jaduong' moro ma jatich Nyasaye ma bende noluoro Nyasaye e kiwango ma Nyasaye ne mor godo e kinde mane entiere no. Nojatich od ruoth kendo notimo gik moko maber. Chieng'o moro pek minena wuoyegi en bende nomake kendo noringo mondo odhi ir jal moro mondo okonye. Notimo mano kendo hawi nobedo maber ni jal mane owuoyo godo no nowinjo wachne kaeto okonye. Sama nokonye nodhi otiyogo kendo bang' kosetiyo mokonye to aneno ka hawi moro nobedo marach ka ni ne ok odwoko gini e sa mane ji owinjore. Kaka chenro mar Nyasaye bende obet, owadwa ni ngimane madak e piny ka norumo. Winji, notho ka en kod gowi mane ok ochulo. Noweyo gowi moro chien. Jaode kod nyithinde ne ok ong'eyo ni jaduong'ni nokawo gowi. Ka gin e dalagi, gin kod lit nikech jaduong' koro onge. Jal manyo nyalo kelo negi achiel ariyo. Kendo kata ka jaduong'no ne pod ngima, to hali mar ngima ne nyalo chune mondo odhi okang' moro mondo nyithinde kod jaode owinj maber. Ema nochune mondo omak gowini. Kata in owadwa minena sani, samoro in kod gowi mapok ichulo kata sani. Kendo samoro ibandhi. To gima nomiyo imake en ni mondo nyithindi kod jaodi owinj maber e yo moro. Samoro kech ema nodonjo nidhi olo kata mogo. Samoro kech ema nodonjo nidhi olo kata cham. Samoro kech ema nodonjo nidhi olo gima unyalo konyoru godo e odu ka. Koro jaduong'ni ne ok otimo gima ji ok tim. Notimo gima ji duto samoro ni kod paro mondo otim. Sama pek obiro tinyalo manyo yo mondo pekno ologo. Koro jaduong'ni be notimo mano. Ema ne hawi marach, notho ka ok ochulo gowi manyo en go. Aseneno jo bank kopeyo ji ka ok ochulo gowi. Samoro in mawuoyo kodi ni isekalo e wach matek machal kod ma. Kendo jo cooperative go eko osemiyi notice kata kawuono gidwaro mondo gipi gipeyi. Samoro barua in godo kanyo maduong' ma jo bank nyosendikoni ma gidwaro ni mondo gipeyi. Kendo giseng'isi ni ka ok itimo to gibiro keloni wich kuot kuom timoni ma kod macha. Koro jaduong' cha bende noyudore e okang' machal kod machielo ma samoro in bende iyudorie ni. Koro notho ka ok ochulo gowini. Koro mama ne dalane en kod lit mar chuore motho. Odong' ka koro miye nying machielo ma nyo onge go ni en chi liel. Ng'ama ogore kuome ka wache tek bende koro onge. Odong' kanyo ka ng'ama konye bende onge. Paro ni thago wiyi kaka ochako ngima manyien kaka jaduong' onge. To gima wuoro ni jal mane ool gope osieko ne mamani e sama nyo ok opar. Kendo ka mamani eri obedo piny to winjo wach ma jabendho obirogo. Nomiyo chunye orumo te. Kendo gima nonyalo dwoko malong'o ne onge. Notemo sayo jabendho. Okone ni winjo yaye jabendho. Kata ibiro mondo imi ibandha e wach gowi. Gowi ni nyoka ng'eye. Kendo kata wuon parwa mane okawe ni ne ok obedo gi paro mondo okona. To hawi marach e koro onge. Tisebiro mondo ibandha. An bende ayie ni gino notimore. Kata kamano, yo madwang' achuli godo sani to pod onge. Donge inyalo yie mondo iwena e thuolo matin mondo ang'i yo ma diwang' achul godo gopi? Jabendho nodagi kendo wach mane ikone no ne ok ochune. To nong'iyo dala ka manyo buono dalani kendo nofwenyo ni kata gima ber mani dalani minyalo kaw bende onge. Noneno dhier manie dalani kod chando. Noneno kech kod bet ma onge go. Noneno gik madongo matek manie dala ka. Noneno kul ka onge gimoro ma dokaw. Onge pesa mane inyalo chule. Kata mana ot kanyo oneno to nobam dwa gore piny. Omiyo nowacho ni kata achalo kama to gopa kod pesana mana olo jodalani to ok nyal dhi kayiem nono. Adwaro gopa. Abiro mondo abandhi. Winji owadwa kata nyaminwa. Mama ni nogikie hali matung'. Samoro in be inyalo gikie hali matung' mane mama ni ogikie. Ng'ama nyalo konyo mama ni koro onge. Odong' ka. Jaode manyo gipimo godo wach onge. Odong' kar kende. Samoro hali ma mama ni nodong'ie. Samoro in bende inyalo dong'ie. Inyalo po kiyudori e hali moro ma answer ne kaka idwa chako otami. Mama nodong' e hali no. Notemo wuoyo gi jalni, ne ok ochiko ite, ne ok owinje. Kendo mama ni ne dhoge omoko, nokuyo komakore, kopenjore penj moko ma dwoko gi yudo tek. Sama ne pod odhier koling' ka dwoko tame, kaka ochaki odhiere. Winji nyamera, jabedho nokone niya, nikech gima nyalo kawo dalani ka onge, abiro kawo yawuoti ariyo modong' gi mondo adhigo. Gidhi bedo wasumbini maga. Kendo ka gisetiyona kuom ndalo moromo kod pesa mana aolou, abiro dwaro mondo giduogi. Wachni nochodo chuny mamani. Wachni nochodo chunye koparo ni jaode onge osetho. Yawuote ma nyogi ore kod paro bende jabendho dwaro mondo okaw odhi obed wasumbini. Pi wang'e aneno noo piny lowo. Nogik e akere keke kama ng'ado bura otame. Dhoge nomoko kaka ochaki onge. Nopenjo weche moko matek. Ng'ama nyalo dwoke manyalo hoye ne onge. Nodong' kar kende e dala kanyo koneno ka nyithinde bende koro dwa a. Noduogo wacho ni yawa kata chuora notho to ka nyithinda nitie te wanyalo wuoyogo wanyalo ng'adore rieko. To ka koro magi odhi a rumo. Winji owadwa, samoro in bende hali mikalie sani chalo kamano. Mama ni noparo wach moro. Jotelo man thurgi ne ok odhi irgi. Kendo nong'eyo ni wabunge nitie, ne ok othagore dhi irgi. Nong'eyo ni MCA nitie, ne ok othagore dhi irgi. Nong'eyo ni president gi jotelo madongo moluor ma ji kulore negi migonegi sarut ne nitie, to ne ok oparo mondo odhi irgi. Chunye nowalone ni kama wach ni ogikie ni nitiere ng'at Nyasaye moro miluongo ni Elisha. Abiro dhi ire mondo apimne wach. Winji wadwa, wach minene ikadheno chal kod mar mamani. Adwa ni ibed kod paro manyalo kelo geno moserumo. Adwa ni ibed kod paro manyalo duoko gik mosekethore. Kata osebet ni tek mok nyalre, to winji, ja-Nazareth pod ngima, pod entie. Mama nodhi ir Elisa, ang' ochome tir, ogo kode mbaka, okoni jaduong' abiro, odimbo ne wach tir, ok obadhore ne koluoro, okoni ni winji, Ing'eyo kaka chwora ne chalo e tich Nyasaye ka. Nong'at mobidhore. Kata kamano, wach moro owe chien mobwoga sani. Jabendho osebiro mondo okaw nyithinda. Sama nokon Elisha wachni, ah, ja-Nazareth ngima. Nowuoyo kod Elisha kokone weche moko matek. Elisha nopenje ni to in gang'o? Mama ni ne ni nono. To Elisha okone niya, dhiyo e gweng'u kanyo mondo ihol agulini. Kendo kidhi e dala machielo ikaw agulu, dhi machielo ikaw agulu, dala machielo kaw agulu. Mo matin min godo no, dhi ol, dhi ol e agulinigo. Mama ni nodhi motimo mano. Kendo sama nochopo e dala noluongo nyithinde. Okoni wamanyuru agulini, ng'at Nyasaye osewuoyo. Nyasaye kowacho to ok wapingi, kendo wacho obiro timo. Ne gidhi ma gimanyo agulini, ma gikelo ma giketo e ot ma ot opong'. Ne gichako olo mo. Sama ne giolo mo mo olore aola. Ne giolo ma gik mane giologo te nopong' kod mo. Kane oduogo ir Elisha nokone dhi us gigo mondo idwok godo gowi mondo idong' thuolo. Winji, mano gowi manyo maki mar pesa kata mar gima inyalo mul kod lwedo. Iwinjo? Ada wuoyo kuom gowi machielo mane wamako. Samoro kwerewa ema nomakogi kuom jasigu. Ineno? Samoro kwar kwar kwarwa moro e anyuolawa kanyo nomako sigu mar kong'o e dala kendo notho ka ok ochulo gowino kuom jasigu. Koro gibiro mondo gibandhwa. Ineno kaka wuoyino, ineno kaka dalau kanyono, ineno nyithindo ma yawuoyigo, kong'o ma gimadho ma gilaye long', ma gininde e mtaro, ma gidhum kisungu moko mang'eny ni I don't care, I don't have, up to you. Gigo to giwachogo te konindo e mtaro ka dhoge dung' ka lwang'ni fuyo. Winji ok herone, samoro en gowi mane omaki kod kwere mane ok ochul. Ja bendho osebiro mondo obandhgi mondo ochulgi. Samoro en chode mondiek ma nyithindo ma nyiri time bombe ka. Iwinjo? Ok dwarone, ok herone. Sama odong' gi pache to penjore niya, ang'o miyo ngima ma kama atimo? Iwinjo? Osana jaler, Ruodh Muma nitie, en ema onyalo chulo gowi ma nyo isemako motamore achula. Winji mifwadhi momaki no momiyo ipenjo weche mang'eny to dwoko ok yudre no. Samoro en gowi ma dau ema nomako notho ka ok ochulo. Kawuono jabendho osebiro odwaro gigene ma yande okawo, dwaro gigene ma yande dau okawo. Nitiere wayu moro mane omako gowi notho ka ok odhi katedo. Kawuono ma un kanyono ineno jabendho obiro emomiyo nyirigo dagi gisomo maber gin kod digri e wiyegi. Jal ma wuonde mamiye ich to nitie to makawe gi dago to onge to ok ni ok odwar odwar adwara kendo penjore danwang' dichuo nade mondo adagi godo achak familia otamore winji jabendhe mobiro openjo un ne udhi un udhi katedo to wan to nyo watho ka mago ok otimore winjo kijana gima ok inyombi mondo ichak familia mari winji samoro ok en dwaroni kibedo kar kendi tipenjori to en ang'o momiyo mbasni ma kama ang'o momiyo ng'ama kama ang'o momiyo dala cha gi wuoyi ka nigi familia maggi gi nyithindo ariyo kata adek kata ang'wen gidhi mbele ok en dwaroni kod heroni samoro en gowi midwaro ni mondo ichul mama chande oromo kod gima yande ok otimo oromo kod wach mokia in bende owadwa. Samoro dala ukethore ok nikech dwaroni. Ibi dwaro adwara mondo dalano olosre. Samoro tich motamino ok en dwaroni. Samoro idwaro tich kendo somo misomo go gi degree ma in go, papers mabeyo minene ikanogo. Jomamoko ni kod papers ma mari nohewo. Kata kamano, otamore ni in ok inwang' tich. E nying Yesu ja Nazareth nyalo chulo gowi. En ema onya chulonwa gowi. Yesu ema nya chulo gowi. Iwinjo nyako? Yesu ema chulo gowi. Iwinjo wadwa? Yesu ema chulo. Kawuono ng'adi ni e nying Yesu gowi ma nyo omaki Yesu biro chulo ni. Mindi yie kuom Yesu ma ja Nazareth. Mindi yie kuom Yesu sani mondo ine kochuloni gope. Mindi ne kendo yie kuom Yesu. En kod teko, en kod nyalo, en kod loch. Nyasachwa no pod ongima, obiro timoni. Ka dipo nono ni in kod gowi michulo gi mikia ne ok ikawo, Yesu biro keto road block, obiro keto full stop. Yie kuome sani owadwa, kama intiere no, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Ruodhwa ma jang'wono kendo Nyasaye ma jahera, Nyasach polo kod piny, wasemako gope to tamowa. Kwerewa nyomako gope, deyewa nyomako gope, anyuolawa nomako gope. Ruoth wadong' ka wan ema ibandhowa. Kawuono akwayi, chulne mamani, ichulne owadwani, chulne jaduong'ni gowi ma nyosemako. Kitimo ne ruodha to anagoni erokamano. Bed gowi mar tuo mar okimi, tuo mar kansa, tuo mar korona, Nyasaye maki, timne ng'wono, rie badi kama entie, gole oko e tuono mondo nyingi opaki ma nyaka chieng'. Ayie ni isetimo nikech nyingi ni kod teko, lochni osiko ma nyaka chieng'. Dhi e osiptende mondo itim honni kod ranyisi, nyingi mondo opaki Nyasaye. Alami kayie ni lochni osiko, timo gik madongo tim kuom ng'wono e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awacho ni an Pastor Bernard Otieno ma wuod Wiso. Ayalo e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka. Ka intiere Joivila to luw yorno mar Kabro madhi AP line. Kichopo Samlis Education Center, wantiere bathe kanyo. Jodolo ni kanyo, an bende antie. Bishop marwa, Lord Julius Otieno ma wuod Odondi. Osetiyo tich matek. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. To ka dipo ni in Seme e area ma Kobudho, to awacho ni Karamo, wan kanisa e center kanyo. Owadwa nitiere kanyo miluongo ni Duncan Otieno ma wuod owade. Nyasaye mondo ogwedhe, ibe Nyasaye mondo ogwedhi kiringo matek mondo ibi walam Nyasaye. Warwaki mang'eny. Mama wa manyo a Lakisama, Nyasaye mondo ogwedhi kama intie. Bi mondo walam Nyasaye. E kanisa wa ma Dandora kanyo, nitiere mine ma Nyasaye osewalo matiyo tich Nyasaye. Mary Atieno ni kanyo biro konyi wach moro amora. Emma Wuoro Owiti ni kanyo biro konyi wach moro amora. Irene ni kanyo biro konyi wach moro amora. Bi mondo walam Nyasaye kanyakla gi jodolo duto osewalo. Awuoda nitiere kanyo, Barnabas nitiere kanyo, Oyule ni kanyo. Ka ok kamano, Nyasaye mondo ogwedhi kendo sime mineno ni kanyono, yie mondo igo mondo wawinjre weche moko kendo ichung'ie kod injili bende mondo Nyasaye ogwedhi. Ka ok kamano, Nyasaye oting'i malo e nying Yesu. Amen. Ating'o bada ranyisi mar surrender, achiwo chunya duto te, arami.